Ogai machon mar doho David Maranga dwaro mondo duol mar EACC otim nonro ewi mibadhi masani mieno kumba mar SHA ka bende odwaro mondo migao mar thieth ochiw ler ewi kwan omenda ma osechoki kod migao no kod mago mosechwal ne ute mag thieth. Ma timore ka jatend riwruok mar Ruto Francis Atwoli dwaro mondo SHA obed kod mbui mare tenge kendo kik tae kod migao mar thieth kaka osebedo katimore. Lydia Okeyo nigi ler mathoth ewi wachni. Itelo mopogore opogore medo golo duondgi ewi mibadhi ma oseyangore ni okwako chudo mar okumba mar SHA e pachoka. Ogai machon mar doho David Maranga koro dwaro mondo mi duol makedo gi mibadhi e pachoka EACC ochak timo nonro ewi mibadhi ma okwako SHA no kama omenda mag jopiny osebedo kalalie. Ka bende owuoro gimomiyo jatend migao mar thieth Eden Duale pod nitiere apisi. The Ministry of Health, alongside professional regulatory bodies, must be fully accountable for the unchecked rot under their watch. Those who have colluded to defraud Kenyans must also face the full force of the law. The EACC has powers to investigate those kind of crimes. All that the president is supposed to do is to disclose to EACC the raw intelligence information he has. Maranga dwaro mondo migao mar thieth ochiw ler malong'o ewi kwan mar omenda ma osechoki kuom oganda jo Kenya e bwo okumba mar SHA kendo bende chiw ler ewi kaka osebed ka itimo chudo ne osiptende mathuruka. The hearts of Kenyans went dark with agony and despair. Kenyans need accountability and transparency on the scale of the thefts and the corruption involving public funds meant for health services. Paying huge sums of money through SHA to ghost hospitals and fraudulently registered facilities. Jagoro mar Kuko George Gibore wacho ni osiptende ma ichude tok chik thothgi gin mago maweggi tiyo e SHA. Ka bende openjo gimomiyo jatend migao mar thieth Eden Duale umo jakom SHA ma bende wachore ni en wuon achiel kuom osiptende go ma ichude yor mibadhi. We want a system that we can trust because the money collected is for patients and we want to see the patient benefiting. It is true that there is a big question in terms of what they are collecting and how much is being paid to facility, and that must be explained and we must see. And I don't know why it must be, by the way, the CS explaining. Jatend riwruok mar Ruto Francis Atwoli to dwaro mondo mi chiwne SHA thuolo mar tawo mbui mare yore ka ok donjruok gi migao mar thieth. Gino ma ochich ni emo osekelo lal mar omenda mag jopiny ma owacho ni miyo SHA bedo ma onge nyalo mar podho chudo kendo ng'eyo ni to en osiptende mage ma ichwaloe omenda. Atwoli wacho ni dwaro mar riwruok mar Ruto bedo kod twak gi jatend migao mar thieth Eden Duale osebedo mana kagore Luanda. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.